Kawarango wechego mamulo sekta no mano mar wuoth wayudo kanyo ni jokanyono mago mabende tiyo e sekta mar wuoth okwa mar mondo mi gitema giti kod tuk mago mabende tiyo kod teko stima kendo gipogre kod mago matiyo kod mauta e pacho kae kaka achiel kuom yorego mago mag kedo kod wechego mag rochruok e chal mano mar kor lwasi. Kane giloso e sach nyasi ma bende ne obagi mano mar dhialo ayanga chenro kata chwalo tuk maket koda magi ne jokanyono matiyo e sekta no e gwenge mago makwale kocha ne oyangore ni nyaka gi sani tuk mago mabende romo 2,000 duto te osechwali e pacho kae mangima kendo itimo maino mano mar neno ni okang' maket koda mano mar tiyo kod tuk matiyo kod teko stima obedo e pacho kae mangima. Tunapoongelea tuk 2,000 hatuongelei tu tuk kama zile vyombo vya usafiri, ila tunaangalia yale maisha ya wenzetu katika Kenya ambao tumeweza kubadilisha, kuwapa kazi na kuwapa nafasi ya ili kuweza kukimu yale mahitaji yao. Ukienda sehemu za mashambani unasikia kama kuna mabadiliko ndani ya sikio lako, na hii inatokana na ile kelele ambayo iko katika miji zetu kutokana na vyombo vile tunavyovitumia kwa usafiri. Na kwa hivyo tunajaribu kama serikali kuhakikisha kuwa vyombo zile zinaingia sasa ni zile za kielektroniki ama EV vehicles, na tuweze pia kupunguza ile shida ya sound pollution. Ile cost of operation tunapata gari la stima, the cost of operating gari la stima inakuwa ni chini zaidi kuliko cost ya kuoperate gari la diesel au la petroli. Kweli ni chombo tu ambacho kina manufaa zaidi katika kusave, kunaweza ukasave pesa vizuri compared na tuk zingine.